Asante, unastahili Bwana. Unastahili, unastahili. Unastahili mfalme. Unastahili Jehova mfalme. Most authority. Erokamano Rabbi. Hosana, hosana. Mingi Mungu. Asante. Erokamano, erokamano. Asante Yesu. Hallelujah, hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante Bwana, asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Roho Takatifu. Haleluya. Haleluya. Chunya ogone Nyasaye erokamano kendo. Mwili wangu imemrudishia Mungu shukrani na tena. Adwa ni mondo awene japuonj nafasi. Nataka nimwachie mwalimu nafasi. Japuonj madhi wuoyo kodwa. Mwalimu atakayenena nasi. Emomiyo ka kom moro ni mbele ni manono, Ndiposa kama kuna kiti yoyote ile mbele yako iliyo bure, suda suda e komno. Kasonge kwenye hicho kiti. Joab, songa hapa mbele. Job, songa mbele ka. Amen. Amen. Mama, komno iketo marach. Mama, hiyo kitu umekiweka vibaya. Komno obet kama ok onego bedie. Kiti hicho imekaa pale haistahili iwe. Nafasi onego yudre kanyo. Nafasi hapa tupaswa kupatikana hapo. Very good. God bless you. Kik Mungu iwuok e chien. akubariki. Amen. Amen. Wadwa winjo ka Nyasaye puonjowa. Tunataka kusikia Mungu akitufunza. Awacho ni joma ni kagi. Nimesema wale walio mahali hapa. Bende ineno kom moro mbeleni? Je, waona kiti yoyote mbele yako? Be ineno kom moro mbeleni? Je, waona kiti yoyote ile mbele yako? Sudie kom man mbeleni. Kasonge kwa kiti kilio mbele yako, Mondo ng'ama a chien mabiro kik thagre. Ili yule atakayetoka nyuma asiteseke. Songa kwa hiyo kiti ya mbele yako. Songe kom manie mbele nino. Amen. Amen. Mege gima wuogo. Hawa wadada wangu ndio wananenea. Nataka niwachie mwalimu nafasi. Hadi nafasi. Mondo owuo kodwa. Ili anene nasi. Ikori ane ni wach mane ma Nyasaye dhi kelo. Hebu jiandae kwa lile neno Mungu atakakuletea. Amen. Amen. Nyaka puonjwa eka wawuothi e yor migwalo. Ni sharti tufunzwe ili tutembee kwenye hili mwendo kama tumeimarika. Nikech ka ng'ato ong'eyo kama onyalo rito godo lee. Mtu akijua pale atakaposubiri mnyama. Amen. Amen. To kanyo modhi kete otegu mare. Hapo ndipo ataweka kitego chake. Nikech kanyo ema lino kadho ga pile. Kwa kiwa hapo ndipo huyo mnyama upite kila siku. Ok odwa nogol mitego neno kanyo. Hataki atoe kitego chake pale. Ogolo osongo kama chielo. Anakitoa na kisongesha tu mahali. Lee bende riek. Kwa kuwa mnyama naye ana hekima. Amen. Amen. Lee be riek. Mnyama ana maarifa. En bende kong'e ni kae nyaka bed ni oseng'e ni oluwoga ka. Naye akifahamu imejulikana upita pale. To onyalo biro to ochako wuondi. Anaweza kuja anaanza kukudanganya. Ka gima tiende ineno kochomo kacha. Kana kwamba mguu wake umeona umeelekea kule. Amen. Amen. Ageno ni jomodhi dwar moko be nyalo bet ka. Nafahamu wale wawindaji wanaweza kuwa mahali hapa. Kilawo mwanda. Wakimfuata swara. Amen. Amen. Oringo. Anakimbia. To odwa ni owuond jogi. Ila anataka akawadanganye watu hawa. Ochiko ile nyono kodhi kacha. Ameruka akakanyaga kule. Amen. Amen. To ochako dum. Tena anaruka. To odhi onyono kacha. Anaenda na kanyaga kule. Amen. Amen. Akia ni be uneno gi kata e TV kacha. Sijui kama mnawaona hata kwenye runinga pale. Hallelujah. Amen. Onyono kacha. Anakanyaga kule. To ochako chikre koni. Anarudi tena anaruka kule. Odok e yor cha. Anarudi kwenye njia ile. Amen. Amen. E kaka jasikwa be. Ndivyo mwadui wetu pia. Obende odwarowa. Naye anatuhitaji. Amen. Hallelujah. Koseng'e ni kama gini luwoga, Na akishajua hapa ndipo kitu hii hupita, obende ochiki kanyo. Naye pia anakutega pale. To Nyasachwa be, Na Mungu wetu naye pia, kiseng'e kamokadhe. Ukishajua pale hupita, Amen. Amen. Kanyo emirite. Hapo ndipo unamsubiri. Haleluya. Amen. Kawuono wadwa winjo puonj Leo tunataka kusikia mafunzo kokadho kuom jakwadhwa. Kupitia mchungaji wetu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. An bende adwa bet e piny. Nami pia nataka niketi chini. Adwa winjo weche mabeyo Nataka kusikia maneno mazuri ma Nyasaye oketo kuome kawuono. Ambazo Mungu ameweka kwake siku ya leo. A Yesu pake. Amen. In be ichalie koda. Nawe pia ukafanane nami. To e tok puonjno. Baada ya mafunzo hayo. Haleluya. Amen. Wabiro dhi lamo Nyasaye. Tutaenda kuomba Mungu. Jatich Nyasaye ma Nyasaye oketo e dierwa ka. Mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ametuweka katikati yetu hapa Biro chopo kodwa atatufikisha mondo wawuo gi Nyasaye. Ili tuongee na Mungu. Amen. Amen. To be samoro Na pengine pia kaka Nyasaye tiyo be dhiraga. Jinsi Mungu tenda unishangaza. Ma kapo ni igalori. Kama umebong'a. Haleluya. Amen. To inyalo po Unaweza kagutuka e hatua achielno. Kwa hatua moja tu hivyo. Ji lamo Nyasaye. Watu wanaomba Mungu. To in to pod irito. Nawe bado ulikuwa unasubiri. Haleluya. Amen. Koro ikri ne gimoro ka gimoro. Sasa jiandae kwa kila kitu. Ikri e hatua ka hatua. Jiandae kwa kila hatua. Haleluya. Amen. Ting'ane badi malo kama Kainue mkono wako popote ulipo. Nyasachwa kendo wuon. Mungu wetu tena Baba wetu. Asegoni erokamano. Nimekushukuru. Mae kanisa mari Nyasaye. Hili ni kanisa lako Mungu. Iseketowa piny. Umetuweka chini. Iikori mondo iwuo kodwa. Umejiandaa unene nasi. Yaw chuny ng'ato ka ng'ato. Fungua wazo ya kila mmoja. Yaw parwa Nyasaye. Ufungue wazo letu Mungu. Wawinjo weche mabeyo. Tusikie maneno mazuri Oseikonwa kawuono. Ambayo umetuandalia leo. Bedie Nyasaye. Kuwa Mungu. Ibed Nyasachwa. Uwe Mungu wetu. Iwacho ni ka wanawuotho e yoreni. Umesema tukitembea kwa njia zako. Wawuotho adimba. Tukitembea taratibu. In ibed Nyasachwa. Utakuwa Mungu wetu. Ka wawinjo weche michikowa. Ukisema sikia neno umetuahidi. Wechego dak e iwa. Maneno hayo yanaishi kwetu. Itimnwa gik madongo. Ututende makuu. Erokamano tinende. Shukran siku ya leo. Jatich ni ya malo Nyasaye. Mjakazi wako akiinuka. Iya kode malo. Uinuke naye pia. Mi nyingi duong' kuome. Jina lako litukuke kwake. Mane omiyo ni iseluonge. Ndiposa ulimuita. Kendo ni iseyiere. Tena ulimteua. Mondo mi ochung' kawuono. Ili asimame siku ya leo. Mbele ogandani. Chini ya watu wako. Nyingi mondo duong'. Upate sifa. E nying Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Amen. Nyasaye.